Nyakora magejong dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi walid ni gazet. Kama bang'e ibo bedo kod thuolo mar nyiewo gazet mamori tibedo pinya isomo e yo makare. Oyawre Hansel, ichiew nade? Yawre nya Joyce, ichiew maber. Machiegni e nonro mar gazet. Erokamano. Gazet mane miparo ni nyalo usore ahinya odiochieng' ma kawuono nikech wang'eyo ni joneno kata jopiny kinde mathoth gidhi kuonde miuse gazet ineno ka koro kila ng'ato ng'aw ng'ute. Otemo ng'iyo ni to gazet wacho nang'o. Ahinya to it gazet mokwongo. Aparo ni mako wang' ka ahinya, though aneno ka ok giwere ahinya, ma Gen Z nikech en build up towards 25th, ma the standard ni godo ka nikech gi break down gik ma Gen Z demand. Mano gin weche mag justice and accountability, public apology, national remembrance, access, participation and adequacy of compensation, adequate, timely, realistic and transparent compensation, guarantee of non-repetition. Mane no ka ma tani koro gimosebedo ka ni wang' oganda ahinya the past 2 or 3 jumbe ariyo kata adek mokalo. Koro mae maneno ka the standard of target ka audience magi target majorly gin rowere gi jogo ma weche makamagi omako wenge gin kech kata mana weche ma compensation osebed kilose weche motudre gi ng'anyo ma Gen Z ni osebed kilose ahinya. Koro mae maneno ka omako wang'. Wang'e ni mae en anniversary mar ariyo kata second anniversary kata rapar mar ariyo bobed ka iparo godo jogo manowito ngimagi tok ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda e higa mar 2024. To kineno kanyo picha magiketo kanyo giketo picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod picha mago mag rawere mopogore opogore ma koro nowuok oko ka ging'anyo ka bende ne giting'o bendera mano mar piny Kenya. Bende koro gidwaro no yang ni wach makamano ok bitimore kendo e pacho kae. Kata kamano Hansel, adwano wachak kod gazet mano mar Daily Nation. Wang'iya ne weche mag gazet mar Daily Nation omiyo peke. It gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation nitiere sigana mopogore opogore Nyakora Mugejong mana seng'isi no mipeko kinyi makawuono. Kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar Daily Nation malo kanyo neno ka jotend skunde gine makoro iseyogi kotudore kod liet mosebede skunde mopogore opogore mapacho. Kata kamano gin bende ne gikichore gi chiena ka koro giwacho ni oyo ok winjo be ni wan kendwa ema koro iseyowa. Kopogore kod mano weche mag thieth bende aneno koket kanyo ka koro nyaka sani wacho na achiel kuom jo Kenya 5 e pacho kae nitiere kod kute mag ayaki to kata kamano ok ging'eyo ni gintiere kod kute mag ayaki. Mago bende wabobedo ka walidho e it gazet mar 10 mano mar gazet ni mano mar Daily Nation. E gazet mar Daily Nation bende wach momipeke en kotudore kod wechego mago mag cyber security. Ondike kayo ni puzzle over Ruto's cyber security unit. Ka koro nyaka sani odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ochuo koke mano National Cyber Security Agency manyaka sani wacho ni oting'o jogo manitiere sekta mano mar arita e pacho kae. Ma koro nyaka sani mano en kotudore kod oda mane ogo chapa e oboke moyiedhi mano mar pacho kata kamano nyaka sani koro penjo makoni kod kocho osechak penjo kotudore kod kaka ne olosi mano National Cyber Security Agency. Wach makamano ema dwan wachak godo. Gazet mar Daily Nation bende waseng'iso Nyakora Mugejwang' nomiyo pek weche mopogore opogore midhiero ma jatend duond bura mar PLP Martha Karua ne oyudo odiochieng' manyoro e kinde manochopo Uganda. Kata kamano noduoke pacho kata nobedo deported mar mondo mi oduoge pacho kiwacho ni en persona non grata. Wach malita ahinya Hansel. Kata kamano adwano chako dit gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation wechego mago mag cyber security. Ka koro nyaka sani iwacho ni nitiere omenda mar jopiny mano madirom bilion 4 mibobed ka itiyo godo mar chuogo National Cyber Security Agency mabobedo kochung' ne wechego mag infrastructure staffing kaachiel kod system policy development kod weche mamoko. Hansel. Wach mar National Cyber Security Agency ni kata kanyalo kete gi dholuo ni weche mamako arita e mbui ma sirikal temo chuogo duol manyien mang'i arita e weche mag mbui to chalo kagima lietno pok obedo ahinya ba chalo kagima ogidore nikech nitiere koso winjruok moro ma nitiere kind ministry migao mochung'ne weche mag arita e mbui kod komiti mar od bura
bura mamalo mano parliament nikech nitiere kaka winjruok moro poko gichope kendo chalo gima nitiere pogruok e wach nikech migawo wacho ni parliament ose approve but parliament wacho nang'o ni gini pod wa network gini nyicha pok wa approve koro mage gik ma aneno ka kelo pogruok e paro kaeri nikech achiel kuom gik ma parliament neno ka gima ok donje wang'e ni nitiere komiti moro ma chik nosechuogo pen chik ma Kenya ka nosechuogo e weche mag cyber security to migawo to temo biro gi komiti machielo maneno nang'o ni weche mag cyber security koro gipenjo ni tije mundiko kage ema joka ka betimo koro ere gima miyowa neno ni gimubiro godo obo chalo duplication of roles koro ere gima miyo koro en special kata en unique kata ni role ne ma specific role momiye mopogore gi machielo kendo giwacho ni to policy changes monego loki kata pend chik bende nitie kuonde moko monego loki dibede ni gini eri ikelo mondo lok pend chik to ken wach mar loko pend chik nitiere procedure monego lu ok ichuoga komiti moro tidwa ni parliament mondo approve koro nyo penje members mopogore mag MPs mago jod bura mopogore manie komiti no achiel kuom gi en Kigumo MP Joseph Munyoro manyo wacho ni en okose ng'eyo winjruok moro amora kindgi gi migawo e wach ma cyber security agency monego beni loso ni kata kamano to owacho ni pod en oko but koduogo to obro loso gi jatend chairman ma komiti gi mondo winj ni dibere ni lokruok moro nyobedo e toke kanyo owuok nikech nyowacho ni pod en all kalau e weche mag campaign mag wang'eno ombulu ma okalau chiegni koro mage gik makelo liet ka kata kamano to migawo mano mar interior to nyo defend wachno ma security no wacho ni nitiere fuok moko ma gitemo dino mondo nenang'o ni oganda kata mana ji ok otiyo gi mbui e yo marach kata mana issues mag gaps moko mantiere weche mag tiyo gi mbui Kenya ka mondo gine ni gisil but od bura mamalo to chung matek nang'o ni gigi already nitiere pend chik gik mukelo nwagi already nitiere pend chik to nitiere komiti manosechuogi ma onego bed nang'o onego bed ni tiyo koro nyaka gi explain ni ere kaka gidhi bedo unique to ere gimomiyo taxpayers onego lose another 4 billion ma 4 billion do ter kata mana e weche mag somo kata mana weche mag thieth for a role ma already komiti moro nitiere manoselosi monego bed ni ng'iyo weche mag arita e mbui kata nyakora Mugia John sigana makamano inyalo somo matute it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich mar gazeti mar Daily Nation Hansel adwano wadogi it gazet mar ariyo mar gazet mar Daily Nation mago weche motudore kod liet mosebedo ka waneno e skunde mopogore opogore pacho kae wang'e ni romo mano mar 49 mar Kenya Secondary School Heads Association KESHA ochakore ayanga e boma ma Mombasa kata e kaunti ma Mombasa kata kamano romo makamano okelo jotend skunde mago maderom 9,000 jotend skunde makamago Hansel okichore gi chien e wiseyo makoro iseyo gi ni gine makoro gimiyo skunde bedo kod liet mopogore opogore gino momiyo jopuonjre wang'o skunde moko kuom gi bende bago ng'anyo kendo kochakore chieng' tarik 27 dwe mar ang'wen migawo mar somo noseyango ni nitiere unrest mosebede skunde maderom 330 ewi mago 95 ne gin mago mag march manotia e skunde mopogore opogore 34 gin mago mano mar temo wang'o skunde mopogore opogore mago mana moko kuom nonro ma migawo mar somo osegolo gi sani kata kamano principals to koro wacho ni oyo ok winjo bed ni wane museyo kata wane mwakaw ting' wawuon kotudore kod maseche mopogore opogore mosebedo katimore skunde mapacho ka Hansel aparo ni seyo principals is not the right move kae number one nikech poko gol report ayanga ni magi kuonde mafuok nitiere mano paparo ne gima principals bene wacho ni investigation pod dhi nyime nonro pod dhi nyime
to migao to sewuok ka wacho nang kaseyo principals ni nitiere some leadership gaps e sikunde omiyo unrest nitiere. Mar ariyo, aparo ni weche mag sikul gi weche mag upbringing mag nyithindo en gima onego tim collectively, en gima migao onego tim, sikunde onego tim, jonyuol onego tim, kanisa onego tim, community onego tim. Ok en gima onego wene ng'at achiel kende kata mana sector achiel kende ni koro wawene koro nyithindo osedhi skul tho gine lwet sikul koro okwa care. En gima nyaka collaboration team kata mana human rights riwruoge mopogore opogore mag human rights nyaka be join hands gi sikunde gi migao gi jonyuol mondo wane ni nyithindo orit malong'o. Kanyalo medo en ni principals wacho nang'o ni en wach malit ahinya ka igani kende giseneno medruok mag incidences ma ne wawito nyithindo 18 of course 16 ne nitiere utumishi, ariyo iwacho ni notimore Eastern Province kuchocho, koro total magi wacho ni ne 18 to kata kamano to giwacho ni mano en tip of the iceberg. Nitiere cases mang'eny ma unrest ne nitie but ok nochopo level moro ma koro ne tulo kata mana ne ng'anyo moro ne nitie. Koro maerie gima achiel kuom gik ma gidhi discuss, giwacho ni gidhi discuss national annual meeting gi ma gidhi bedo godo no, to gidhi share experiences magi, then gidhi chiwo recommendations ma gimbe gidwa neno gi changes ma gidwa neno e weche mag somo ma kae to girito mondo gibro neno nang'o ni migao ka giriwore gi migao to weche gi ibro losi. Nyaka wambe as a society wa join hands gi principals nikech nyithindo ok en aena mar principals ni koro wan wasetero gi sikul wasechulo nyaka fee koro wawene jopuonje sikul ni dong wachulo jopuonje. Ok nya tiyo kamano ero. Maeri ok en robot moro kata mana kompyuta moro ni asetero ka fundi bro loso. Ok timre kamano. Mar ariyo, investment migao ma weche mag somo Kenya ka pok obedo e level ma wadwaro, ma samoro winjo ga ni nitiere shortage ma chiemo e sikul, nitiere shortage mag buge, to magi bende samoro miyo principals kata mana chunye nyalo chido, kata mana japuonj chunye nyalo chido kata mana gi rito nyathi e yo malong'o, nikech wacho nang'o nyathini kata ka dwa rite chiemo pok ochiemo, kata mana kar nindo malong'o samoro nitiere sikunde moko ma pod kar nindo no pod onge, kata mana buk midwa puonjego pod onge, yudo ka nyithindo pod share buge. Koro magi gik manyalo contribute to unrest, nikech nyathi be ng'iyo nang'o ni kadhiga holiday to samoro aneno ka jiranda gin sikundgi itayo maber, but sikundwa emomiyo wacho ni gini ok wanyaseyo principles kende, nyaka wa big together to akapar ka blame game solution en ni mondo wa be together, nonro kosetim to mondo wamany kaka wanyalo loso nonro manotim Endarasha. No recommendations moko noketi, recommendations go nokete tim ok waneno nyaka sani. Koro ka ng'ato dwa se principles to sirikal nyaka kuong sere owuon. Migao mar somo bende nyaka no, nikech kinde mathoth wang'eyo ni e kinde mane masiche mag mach timore e skunde nitiere kata recommendations moko manoketi kit kaka winjo bed ni gero kuonde nindo mago mag jopuonjre. Mago gin moko kuom gigo ma skunde moko pok okete tim, to mana kaka iwacho ni ting' ma kama ok winjo bed ni koro ibiwo seyo e wi jotend skunde te, jokanyo duto e sekta mar somo, mano moriwo migao mar somo, jotend skunde, jonyuol gi jopuonjre giwegi, gin bende koro onego bed ni ginywako lwedo mondo ginane ni midhiero mag unrest e skunde inyalo tiek e yo machalo nade. Weche mag somo ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo e It Gazette mar 2. It Gazette mar 3 kanyo Hansel nitiere sigana moro ma bende koro omako wang'o. Ndike kanyo ni Blood on the Pulpit, Mysterious Killings Expose
growing threats facing clergy. Kagoro nyaka sani oket ranyisi kata oket sigana mano mar jadolo kae, mano Father Maina, Father John Maina, ma en achiel kuom jodolo makoro osewito ngimagi e pacho kae. Kagoro nyaka sani wacho ni nitiere kaka ne osayo jabodaboda moro mar mondo mi otere od thieth mane wang' apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Kakoro nowacho ni ne nitiere kaka oketne kwiri moro marach ma ochamo. E kinde mane ochopo od thieth kacha bende ne oyangore ni hinyruok mane nitiere godo ne gin hinyruok mok nyal miyo ng'ato wito ngimane. Kata kamano nonyiso laktar ni nitiere kaka oketne kwiri moro ma seche moko nochamo. Kata kamano nonro koro yango ni nyalo bedo ni nitiere omenda moko ma seche moko josiasa tere kanisa kacha, kaachiel kod seche moko nitiere kaka jodolo moko yiengore e kweth moro mar siasa. Nyalo bedo ni mage momiyo waneno ka koro jodolo moko bedo targeted e pacho ka, kendo kuom hawi marach ikawo ngimagi oko. Nikech kuom ranyisi jadolo makama nitiere ndalo mane ne gintiere kod celebration moro e kanisa margi, kendo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne ochopo e chenro makamano kata nyasi makamano mogolo omenda mano maderom 400,000. Kata kamano iwacho ni jomoko ne paro ni nomiye $4,000,000 mane ma seche moko ichich ni nyalo miyo nomonje. En gino malit ahinya ka koro waneno kimonjo jodolo e kanisa. Aparo ni as a society walwar ahinya e yo machalo nade? E yo ma kuma koro nyaka jodolo inego, kanisni imonjo. As a society onego waluongre kamoro achiel wapenjre ni koth nochako gowa kanye, nikech nitiere kuonde ma kata debed ni okosnie to kinyadhi to a certain extent when you just walk away. To ka ineno ka jodolo gi gin mana weche mag contribution ma just siasa moro nokelo pesa kata ng'ato nogolo contribution moro ema koro maling' no nochopo ne jomoko, koro jogo koro demand nang'o ni gimbe gidwaro part ma pesa no. Part no en pesa no en mar kanisa yao. Pes kanisa wawene kanisa jo kama. Nikech koro ineno ka koro ma kelo nekne jodolo gi. Nikech jodolo miwacho no osemonj gin 4 kata kamano mosenegi gin 3. Achiel kaka isewacho no Father John Maina mane iwacho ni kwiri moro noketne. Then wan gi Reverend Julius Ndumia Ngari mano ma PCEA, Tabuga Parish mano Nakuru County kochacha. En mana weche mag pesa. Kae to nitiere higa mokalo dwe mar Beach. Nitiere Father Alois Cheruyot ma bende no chiel gi magina gi jonjore e gwenge mag Kerio Valley kochacha. Koro en gima en widespread, ok en gima en nitiere region achiel. Taparo ni magi mana mag neke ma waneno. Nitiere samoro mane iyudo ni jokuoge nomonjo kanisa, okwalo divai, okwalo mkate ma kanisa iwacho ni yawa. Nitie gik moko makata kuonde moko makata kidwa dhi kwero to nyaka ipenjri ni to ang'a tera kuro ero. Of course nitiere sigand kaka koro sigand Julius Ndumia ni. Aparo ni ene mowach ka ni nitiere kaka nokonyo rawera moro mane nigi shida moko mag math makechgi. Ema koro notemo mondo ne ni ngima rawera no lokre. Taparo ni rawera no noyudo maling' jadolo ni nyaka beni nitie pesa moro no orne ka. Ema koro achiel kuom suspects manonego jadolo no iwacho ni en rawera manotemo konyo no. To samoro iyudo ka cases gi yware nikech ok ng'e ni ng'ano manotimo tim makama. Tiwacho ni jodolo gi ong'eyo jogo eko mano monjo gi. Koro kaka aparo ni kaka Father John Maina iwacho ni nyalo bedo ni en gi simu moro mar 2 ma pok oyudi. Koro simbe mar 2 ma pod imanyo mondo otim nonro manyalo chiwo evidence. To king'iyo malong'o tiyudo kaka ma Father Maina ni yudo ka nitiere jal manogocho kata jok manogocho mane wacho nang'o gimbe gidwaro ni jadolo no migi share mar pesa mane obiro donated no kata gibro kawo ngimane. To ing'e ni samoro inyalo ni jogi ok gin joma serious, to kara ineno ka koro gin joma serious mimonji. To iwacho ka ni samoro be gigologa ginyisoga jogo ma gin godo machiegni ni ngimagi ok ni kama ber. To aparo ni en wach moro eno ni gini bro ruma gini wawere ga we bro ruma tema koro escalate to chopo kuma koro kata mana nek
nek bete ni en wach malit ahinya wach malit ahinya ka jodolo bende koro imonjo nikech pesa mano gol mar donation mar mondo tim godo dongruok e kanisa emiyudo ka koro nitiere jogo ma bende nigi miluma gi pesa no ema koro monjo jadolo to timo ne jadolo weche mag njore. Mana kaka iwacho kanyo Hansel, en gino malit ahinya kendo wageno ni bobed ka itimo nonro matuta mar yango ni jogo ma osebedo ka kao kata nego jodolo e pachoka okaw negi ondamo mager mar chik kaluwore kod chike ma pachoka. Hansel, adwa dhi mbele mana mapiyo piyo gazet mar 6 mar gazeti mano mar Daily Nation midhiero mane jatend duond bura mar PLP mano Martha Karua kale odiochieng' manyoro kinde mane ochopo e paw ndege mano mar Entebbe, kata kamano ne oduoke e pachoka ka koro iwacho ni nyaka sani ni wacho ni en persona non grata. Gino makoro ne omiyo Martha Karua koro penjore ni nyalo bedo ni entiere kod ketho mane mar mondo mi kik odhi e pinje mago manitiere riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community. Wacho ni antiere kod passport mano mar East African entiere kod East African passport, kata kamano wacho ni bende nitiere riwruok mano mar pinje mago mag East Africa, kose en mana riwruok mano mar jotelo mago mag East Africa, nikech wang'eyo ni ma ok en okang' mokwongo makoro Martha Karua bedo deported kowuok e pinje manitiere riwruok mano mar East African Community. Bende nitiere kaka ne gidhi e pinyno mar Tanzania, bende neno ka oduogi e pacho kae. Sani koro odiochieng' manyoro ne odhi e pinyno mano mar Uganda mar mondo mi okony e bura mano mar achiel kuom jogo maketo sirikal tesre, kata kamano noduoke e pacho kae. Gino makoro kelo penjo mopogore opogore, bende wantiere kod free movement kata wantiere kod ratiro mar wuotho maonge luoro moro amora ahinya nyate kind pinje manitiere riwruok mar Afrika ma Ugwe kata East African Community. Hansel, Aparo deportation mar senior council Martha Karua en gima nyiso kaka pod wan chien as a community ma East Africa. Pod wan chien ni ng'ato ok nyal dhi kata mana limo wadgi nikech koro wapogore ke siasa ni koro kanya wuotho ma dhi kata mana Uganda kocha ma dhi alos gi jal ma pingo sirikal ma Uganda kocha. Kata mana Tanzania ne waneno ka kinde moko ne wuok gi joge moko kodhi e trial mar opposition leader Tundu Lissu ma be kendo ne gibedo deported. Koro magi gin gik ma pod nyiso some backwardness ma wan godo as a society, as a community. Waluongore ni community but ok wan community. Iyudo ka nitiere jok moko ma pod gin protective power anyalo ni teko mero gi emomiyo Martha Karua ne penjo ni kose en club of leaders. Nyalo bedo ni en club of leaders kata riwruok moro mar jotelo manitiere pinje mag Afrika ma Ugwe, East Africa. Nyalo bedo nikech sani koro waneno ka odongo wacho ni oko wacho ne waneno ka Tanzania nobedo deported, nobedo detained, mobedo deported. The same thing otimore ne kanye Uganda obedo detained. Ma Uganda te wacho ni nyose miye nyaka clearance makoro morito sigo mondo chopcha. Tema ng'ato biro ni ng'ena atimo makosa. Not moro no biro ni kikwa ini ne red alert. Okonego beni donjo. Makoro mabe en kahawi maber ni notimore e airport nikech debe no se donjo to apo do bedo do orne kata mano bila moko made mado orocho ratiche kanyo ero. Kata kamano to anayie gi Martha Karua nango nikech kata ambe ntiere kinde moko mabro dwaro dhi kata mana Uganda kata mana Tanzania kata mana Rwanda to okagomb ni nikech koro pingo sirikal makuro ni mondo koro otama donjo. Kata kamano to of course piny ka piny bende nigi ratiche mar yie ne ng'ata ma gidwaro tamre ng'ata ma gidwaro nok nya donjo, but en gima nyaka ibed gi reason nikech winjruok mantiere East African Community en nango ni there should be free movement within the region. Nyaka bede ni ng'ato nyalo wuok Kenya to dhi Rwanda, Rwanda nyalo wuok nikech waneno kata na jo Burundi mang'eny ka ni Kenya ka wanda kwa deport gie koso one borders wa ema ni free. Aparo ni seche moko ing'eyo mana jotelo mago maketo sirikal test nikech par mana kiwacho pinyno mano mar Tanzania Martha Karua kaachiel kod Lange nodhi mar mondo mi gine ane kaka ginyalo konyo Tundu Lissu. E pinyno mar Uganda nodhi e bura mano mar jaket sirikal tesre mano Lukwago. Mage gik momiyo seche moko koro gipenjore ni kapo ni iyiengori kata isiro jal maketo sirikal tesre piny machielo koro ok yieni mar mondo mi donje piny makamano.
Magi gin weche winjo be ni wapenjo ni to bende nitiere free movement to demokrasia. Wang'e ni piny Kenya ka to nitiere kod demokrasia e ong'ala ma mbele kata e ong'ala ma nyime. Kata kamano e piny libamba mano ma Tanzania kaachiel kod Uganda pok gichopo kiwango ma piny Kenya ochope. Kata kamano mana kaka iwacho ni ne en ondamo marach ahinya kata picha marach ahinya ka koro itamo jatelo kaka Martha Karua, senior counsel kaka Martha Karua mar mondo mi kik donja e pinyno mano mar Uganda. To e it gazet mar 6 kanyo Ansel bende Nyakwara Mugia nyalo somo report ma koro IPOA nogolo mano duol mochung' ne nono tijo bile pacho kae kama buche adek ewi buche mag nek 62 mano bende kinde ng'anyo mano mar rawere mag Gen Z e higa mar 2024 sani koro nitiere e do. Mano bende nyalo somo e it gazet mar 6. Ansel kapok otieko nonro mar gazet nitiere sigana moro ma bende nitiere it gazet mar 10 weche mag thieth ma gazet ni mano ma Daily Nation nomenyo kama koro yangore ni achiel kuom jo Kenya 5 e pacho kae odak kod kute mag ayaki kata nitiere kod HIV kata kamano ok ging'eyo ka koro nyaka sani magi makoro yangore ni nyalo bedo ni kelo medruok e weche go mago mag landruok mag kute mag ayaki e pacho kae. Ansel nonro to osenyiso ka nang'o ni testing osetim wachore ka ni ji madhi 1.4 modak gi HIV nonro osegolo kata kamano to atamalo 93 kuomgi jogo mosebedo diagnosed kende mong'eyo status maggi to ji malawo 100,000 ma pok ong'eyo chal margi. To koro ma wachore nang'o ni nyalo bedo ni emomiyo kedo gi weche mag ayaki ok osebedo mayot nikech nitie jok modak adakago wuotha pok ong'eyo status margi chal margi to penjo ma penjra ni to nitie joma ong'e status jok mo nitiere ng'ato mong'e information mari ni in gi kute mag ayaki to intikia balance ni kan dibede ni ane ma dagi ni okadwa ng'eyo mane penjo ma penjora maduong' nikech kiwacho ni 100,000 people osebedo diagnosed pod gikia ni gin gi kute mag ayaki bro bedo nade matiende ni ipimo gi ka gikia kose nikech kinde mathoth kidhi kata e od thieth kacha to wacho ni idwa pimo kute mag ayaki nitiere gino miluonga ni counseling kose tindo oge nitiere consent okanya pima nikech koro isechopo to ka pimi nyaka mi report mari ni ripodi results magi mondo iyud thieth malong'o nikech samoro nyalo bedo ni thiedho kata mana homa to kara in gi gik magiluongo ni opportunistic diseases mabiro gi weche mag ayaki to koro kok inyiso ng'ato to obro yudo thieth malong'o nang'o nikech ma aneno ka kendo koro rocho ratich ng'ato tamo ng'ato right to proper health nikech mondo ayud proper health nyaka ng'e nang'o ni tuo mane machanda to sama ji 100,000 osebedo tested to pok onyisgi pok oyangnegi ni gin gi tuo ni to koro mane penjo maduong' ma penjora ma pod chando wiya atemo merge the two ni jogo manotimo tests gi how comes ok negi nyiso unless jogo daga gi wuon giwacho nang'o ni an to pima uro kik unyisa iwinjo mano be case manyalo bedo to mano bende en gino ma ok ni kare ahinya nikech aneno kuom ranyisi nitiere jago moro kama oyang nyinge kaka William wacho ni onge ng'ata ng'ata manong'isa ni ng'eyo chal mara onyalo bedo kaka kum moro wacho ni mae nomiya thuolo mano mar kar mar mondo mi arit mondo tuo onyora ahinya mok anyal kata chunga gini koro nomiyo mar mondo mi ane kaka nyalo dhi mbele kata chako muonyo yath omiyo Nyakwara Mugia ber ka ing'eyo chal mari matiende no ok en kum en mana ng'eyo kapo ni intiere kod kute kata oyo to ka intiere kod kute mag ayaki ber kichomori kod yath mar mondo mi tuo kik nyori e yo moro amora. It gazet mar 10 kanyo mana mapiyo piyo Hansel aneno ka thuolo mar oserumo adwa ni watiek nonro mar gazet jatend migawo mar thieth mano Aden Duale odiochieng' ma kawuono bobedo kochopo e nyim doho
doho mano mamalo tok ka koro doho no yude kod ketho mano mar dhi ataro mar chik mane doho golo mar mondo mi ochung chenro mar gero kar tengo kaachiel kod thiedho jotuo Ebola ma winjo bed ni gero Laikipia Airbase. Kata obedo ni doho nochungo chenro makamano pod ne dhi mbele. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono Duale biro bedo ka chopo e nyim doho mar mondo mi okawne ondamo mager kaluwore kod chike ma pacho ka. Hansel mana mapiyo piyo ka wadhi kwatieko. Doho oseluongo Duale kanyo mi onego bed ni wapia kawuono. Ondike kanyo onego bed ni wapia kawuono for mitigation and sentencing. Matiende ni onego ng'adne kum kawuono. E weche mag contempt of court nikech doho nowacho ni mondo chung wach mag gedo ma Ebola facility ma Laikipia nyaka bura no winji mang'ade. Doho ok nochunge permanently, nochunge temporarily mondo winj bura no nikech nitiere bura manotere nyim doho kachacha mondo winj ywak ma jogo manotero ywak gi e nyim doho. Kata kamano to osewuok wachre mabe kata mana pichni waneno ka kigolo e mbui kiwacho nang'o ni digedo to pod dhi nyime kanyo kata ka doho to nosewacho nang'o ni mondo chung wachno. Koro nyaka Duale dhi ma explain gimomiyo noko nikech court nyicho luonge mondo odhi explain wachno to nyicho ko apia e nyim doho. Koro ma en achiel kuom contempt of court cases ma jo sirikal nigo ahinya. Neno ka jodito ogai mopogore opogore jogo mochung' ne migepe mopogore opogore nigi timni ahinya mar chayo court makoro miyo court bende bedo gi nyaw moro. Ma ok en case mokwongo but maeri the latest one. I do not take gazette mar Daily Nation wang'e ane machinglo manitiere gazette mar 17 mano mar gazette ni mar Daily Nation ka watieko nonro mar gazette mar Daily Nation. It gazette mar 17 mano mar gazette mar Daily Nation machinglo manitiere kanyo Hansel wang'eyo ni odiochieng' manyoro Prime Minister mano mar pinyno mano mar Ingereza ne ogwetao. Kata kamano kineno machinglo manitiere kanyo adwa ni wang'e ane achiel kachiel mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang'a bende ong'iswa ne to nyalo pong'o gi wiye kotudore kod machinglo makamano. Ka wang'iye to ineno ka nitiere jogo mobedo piny kanyo to an korka kora jo mobedo piny kanyo gichalo jogo machalo jotend pinje mopogore opogore. Mano page 17 kanyo kwa nyalo mana yude achiel kachiel mano katun manitiere kanyo. Kwang'iyo jok manitiere kanyo Hansel anno ka gintiere jotend pinje mopogore opogore manyalo pong'o gi wiwa ne gin jomage to king'iyo gik ma giwacho akenge momiyo giwacho kamano dhiro gi nono nang'o momiyo jago ni gweyo tao to gin to giweni entiere bane half time. Adiera kende en ni of course Prime Minister ma UK nyolando no bro gwetao nyolando no kowuok immediately nyaka transition timre eko bro wuok to UK tinde nigi tim ma prime ministers mok tiek terms gi apone chakre Tony Blair okan sure kan tie ng'at mosetieko term ne nikech karana the last two prime ministers naneno kogwetao jogo moket kagi aneno ka chalo tipo mag ker mopogore opogore kata mana jotend pinje mopogore opogore East Africa chien kacha neno ka chal ka gima ma Rwanda wan gi ma South Sudan wan gi ma Uganda wan gi ma Tanzania aparo ni wan gi ma Congo okan sure though gi Burundi bende ni kanyo then Kenya ma lead kanyo wacho gi wuoro ma jalni kore kene aneno ka dhogi omoko gichalo joma umo dhogi kanyo ginogogi gi buok kanyo ni ala kara ng'ato nyaka wuok half time nitie jomosedak ka ma kane pok onyuola an owuon ne gine telo nyaka sani pod gine telo koro buogi ni ng'ani wuok half time nang'o ya to nyichako donje telo to pok otieko kata mana tam mare. Koro en contrast ni pinje moko ntiere ma jatend piny nyalo wuoka ka ntiere kata mana koneno ka weche ok dhi maber confidence ma jopiny ok ni kuome confidence ma bunge ok ni kuome to nyalo wuok to East Africa ka to wang'e ni ng'ato nyaka tiek tam aidha ombulu kata tho ema gole to ombulu no be samoro kuonde moko ntiere mombulu no
iyudo ka ng'ato nigi atamalo 90 gi wiye mag ombulu. Nyakwar Mogejong, in bende inyalo ng'iyo machiglo ma kamano tipong'o gi wiyi nonyiso nang'o. Ansel adwani watiek kod gazet mar The Standard. Wasewacho gazet mar The Standard omenyo mano rapar mar 2 ma ibo bed ka itimo chieng' tich ang'wen mano mar jumani ne rawere mano wito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Ondiki kanyo ni cry for justice. Kakoro nitiere demands kata dwaro mopogore opogore marawere mag Gen Z nitiere godo. Kata bedo ni nyaka sani wang'eni osebed ka ikwayo ni ka ji wuok dhi ndara chieng' tarik 25 ma en chieng' tich ang'wen mano mar jumani to ji owuog oko e yor kwe. Kik wane ka thoe moro amora bedo kendo. To king'iyo demands mag ma kamano gidwaro mar mondo mi justice otimre e yo makare kata ratiro oyude e yo makare. Gidwaro ni public apology okwa ng'uono e lela kaachiel kod demands mamoko. Hansel kwatieko kaachiel kod wach ni mogik. Mana kaka isewacho no, of course nitiere rapar second anniversary ma ng'anyo ma Gen Z manotimore 2004 makoro of course 2024 sorry makoro ema nitiere ng'anyo moro ma iwacho ni onego bed ng'anyo mamuol. Mana yie ni onego bed ng'anyo mamuol ma aneno ni obila bende onego oketi mar ensure ni jonjore ok odonjore e ng'anyo ni. Oyienegi ayieya gidhi gitim ng'anyo gi mamuol no. Ka gisetimo ng'anyo gi mamuol no, ka gisetimo memorial margi no, to gidoge shughuli maggi. Ta yie gi jatend piny wach ni sama an adhi ng'anyo, an gi ratiro mar dhi ng'anyo. To raticha ni ok onyiso ni miyo moro ma usa lot cha ratiche onego rochi, ok onego bed ni koro chieng'no ok odhi tich nikech an adhi ng'anyo, kata nitiere nyathi moro monego dhi sikul koro ok nyal dhi sikul nikech an adhi ng'anyo, kata ni koro waloro nderni nikech ng'anyo ma Kenya ka ting'eni ka wuoga tiyo ni nderni nolor kia ni wang'o kuma chal nade. But gima nyalo medo en niya, ng'anyo ni ka wasetieko to wawuogi wadhi wapenja ne MPs ma incho o abscond duties e od bura ni gidwa nang'o, nikech mane tijgi ma e ng'anyo man sani adwa winjo ma itero ka governor, itero ka MP, itero ka MCA, itero ka CS ma ok ti malong'o. Onyiswa gimomiyo nyicha gi epo voting procedure ma finance bill giloso mang'eny ka koro ochopo kuma the rubber meets the road. Nikech wachore ni jod bura madirom 130 ne onge 187 matinde ni githo 50 something percent ne onge od bura chieng'no. Koro gi represent ng'a an ma e ng'anyo madwa winjo ni ng'ato ka ng'ato e constituency ka constituency wadhi office MP ka MP ni no ni Nairobi ka office ma Nairobi no wadhi office no. Wach ni mogik cancel kwatieko. Wach na mogik en mana wach mar leaders wach mar absconding duty sama koro wadwaro gi ni mondo koro gichung' motegno to sano ema koro gin gi show gi ywang'ich matiende ni godiechieng' to gizowa tam ma gintie kara giwuondowa to gin ging'e kuma gichung'e. En ywak na nang'o ni mondo wabed honest gi siasa ma watimo, leaders wa bendo bed honest gi tich ma gitiyo, because that was a big shame ka a whole 187 MPs nyicho miss voting procedure ma nyicho timore bunge. Erokamano inya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakwara Mogejong gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori okin Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo marindo gi sani kaita duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.